Lonye weche mag puro kwayo jopur mondo oduok chien tiyo gi yedhe mane okute kaka yor rito lowo kendo jokeo makare ka giwuoyo e kaunti ma Nakuru juma achiel bang' rwako odiechieng' mar chiemo e piny ngima. Jopur okwa mondo olok yore mag pur kendo tiyo gi yore ma opogore opogore mar nego kute. Jolony olero ni puonj ma kamano pod biro dhi nyime mar neno ni gikedo kod midhiero kaka lal chiemo machon ma ikelo gi tiyo kod yedhe ma ok owinjore neg kute. Imefika mahali ya kwamba nikipanda kitu unakuta ya kwamba kama ni mimea nikipanda inakataa kupanuka na inakataa kutoa mazao. Sasa wakati mwingine unakuta ya kwamba ninatumia mbolea hii ya mifugo na ninaona ya kwamba sasa hiyo shamba inaanza kuinuka. The range of chemicals, there are so many of them, they range up to 300 of them. Used by farmers mostly to be able to establish whether they are within limits or they exceed limits. So, as I mentioned, if they exceed limits, it's upon us and any other stakeholders in the context on this value chain to be able to take initiative